Koro wadhi adhiya timiyo amiwa yath to wawuok to wadhi e utewa. Ka itimonwa test mok wachul pesa ma koro seche moko nyalo bedo mayot. Lakini ing'eni sani ing'eni koket gik madhi gi SHA no to puonj ji maber ma ji ong'eni kaka SHA go tiyo, kaka pesa go kata ka dong' e facility kuma wantie, kata jok ma wacho ni noweyo okogo. Mago kuom pesa ma ka ji ogine maber. Ka ji ogine maber nyalo gine. Ka ji ong'iye maber nyalo konyo oganda kata kuma gintie. Koro mano e gima nyaka counties nyaka tim mano. Kata kwaluwore gi national, be gin be onego be ni gichiyo kata ka yud pesa midwaro ni. Iyudo ni kata jo county pesa midwaro ka wuog oko. Ma wuog oko no kata ma America dwa kelo no. Ibro yudo ni pesa no nyalo dong Nairobi tichame achama kuno to rumo. Ing'eni omenda go kata ka biro nego be ni kaka pesa go nyalo bira kata jo county yudo. Alafu koro kaluwore kada kadhie gweng'. Wan be kaka jok mane actors kaka community health actors mantie community. Wan be nyaka watem wayud pesa go nikech ibro yudo ni kuonde mane ne wapuonjo ji, ne wan gi support groups, ne wan gi kuonde ma ji rome to wamiyore information kaka mek SHA go, to sani yudo ni gigo onge. Ing'eni chon kata kidhie health facility kata kidhie CCC kuma jok modak gi kute kata jo TB kidhi kuno inyalo puonjo gi nikech ing'eni mago tuoche ma kata kidhie outpatient clinic sani moriw ji. Ing'eni mondo ichak puonjo ji ni mondo ng'ato ochiwore mondo wuok nodag gi kute, ing'eni tek ng'ato ka ng'ato oling' gi mare kanyo. Koro ing'eni yudo ni ng'ano seche moko kaluwore gi yudo wach kaka onyalo timo kata kuonde monyalo penjo, yani mano ing'iyo gine mar kaka for example gimiluongo ni article 35 mar Kenyan access to information. Ng'eni mano ne miyo ji yot mar ng'eyo ang'o matimore kata puonjruok kata ka en for 30 minutes 1 hour to ing'eni gino koronge. Ka gino koronge koro onego bed ni neno ni ere kaka inyalo tigi kata community based. Nikech kiwacho ni sani idwa tim gik miluongo ni G2G to gigo ogol oko. Mano koro hinyruok ni kanyo nikech tiji kituo ibro beda kidhi hospital tiwuok kendo idok man hospital to kuonde manyocha usore tu wuoyo kata gipuonjo uonge. Koro e gweng' kae groups machal kamago kata CBOs kamane grassroots go, mago gik ma onego be ni ineno kaka jogo be nyalo yudo yore kaka ginyalo be yudo teko mar puonjo jok. Ni koro waketa ni pesa no beda ka sirikal to kuonde moko gi ok dhie nikech ibro yudo ni thieth ma Kenya kata kidhie reserve kata king'iyo maber ji ohero loso gik moko e bath ndara, lakini kidhie oko kata kidonje miere kata deep rural iyudo ni jogo nitie gik ma weche magionge go. Koro nitie gik ma nyaka wabed piny mwang'i mondo jowo obed ni yudo puonj kata yudo weche manyalo konyogi, manyalo winjo kata wach maginyalo ng'e kaka SHA go kata gimoro amora kaka nyalo tiyo ae to ginyalo bedo ni gin be gisiro sirikal gi kuonde ma gintie. Mage gik ma nyaka sirikal ng'i, nyaka yie kendo nyaka bedgo. Ok ni koro wandiko ne gi check to gibeda gi pesa go alafu ni koro ni gini magi wuoyo. Nikech kuonde moko kata mwadhi go hospital kata sani kwa nyalo wacho ni wasebedo gi sandruok seche moko kwadhi hospital nyaka kata nyoro, ok ni kata wawach ni chon kata nyoro, nikech wan pile ka pile nyaka wayud wach ni ng'ato okos ne ng'ato hospital to kiluo ibro yudo ni wach hospital otimore mana kuma oyudo thieth. To mano ng'at monego bed ni sirikal ng'iyo. Koro jok machal kamago be nitie to nyaka wang'igi, nyaka wang'e ni kata ka pesa biro ere kaka ng'at machal kamano inyalo kete ni rito ni pesa. Koro ng'ini mago gik ma nyaka wang'i. To okioma imulo wach moro maber na ahinya mano kotudore kod okumba mar thieth mano mar SHA. Parni dwe mar 10 mano higa mokalo mar 2025